ochiko migawo mar omenda kod mar thieth mondo ketenge omenda mar chulo sach jochiw thieth ma osekunore chakre ne giket winjruok ma kanyakla miluongo ni CBA e kinde 2017-2021. Piny owacho biro chiwo omenda ne piny owacho mag counties mar chulo laktechego mosekunore nyaka bilion 3.5 kochopo sani. Osara mar lakteche mondik kod piny owacho mag counties kochakore giko dweni ibiro chul mos kuom higni 5 kochakore tarik 1 mar dwe manyien. Idwaro ni mondo tiek chudo mag osach lakteche mondik kod counties mondo otieki e higni 2 mabiro kochakore tarik 1 mar 7 higani, ka migawo mar thieth kanyakla kod mano mar omenda onyis ni one kaka osarago maromo bilion 1.75 higa ka higa ibiro chul kochakore dwe manyien. Magi timore kaluwore kod winjruok mar dok e tich manoketi mondo mi lakteche ne chung ng'anyo mane obedo kadhi nyime pacho ka.